Jared Copeo, a mi mana thuolo bene mar duoko mano bende ka otenre kod paro mano mawuok e studio kar kaka wan gi Daniel Rogo ochuno nyaka ng'ato dhi go chonge piny kata ochuno nyaka lwedo mar sirkal donj kumoro mondo mi koka dongruok ochop ne jogo to jogi jo Kenya bende machulo mana osuru. Well, ayie gi gima Dan wacho kendo en gi paro maliw kabisa. To donge wan gi CDF already in all the constituencies of the Republic of Kenya. To bende pesa bende biro e counties te mag Kenya. To gima nyaka bende wayiene ni some resources, in fact not some, the bulk of the resources kaluwore gi chik mawango pod dong e national government. National government kamogo e torch duong large Kenya duong ka ok ubedo gi oganda mantiere e meza kama iyale the bit of the resources modong donge nyalo bedo kata gi nyithindo auchiel to gin gi dwaro te nitie masiko koni ni baba anadwaro ma kendo baba dwaro ma to machielo to olingalinga en kowuok to dhi mana tijene gigi te odwaro adieri to poko koni kaka baba e kind ji ariyo gi ere ng'ama ibiro shughulika ne mokwongo dong makoni nikech osikore mai osiko bodha yokonia gini dwarore mondo atim gini dwarore mondo atim machielo cha nyalo bedo ni nitie gi dwaro bende mana maromre kata mapek ne machielo ni godo to nikech pok owacho ikawo ni maybe mare no ok agent kata ok priority emomiyo mbaka nyaka go mbaka kibede meza migoye mbaka mar pok mar piny kanye madwachi bire te ka priority ni bende bedo nikech yudo ka isekete kama ji goye twak makama. Ok ayie gi wach ma Dan wacho ni kidhi State House kata pay kata sikol kata bedo on the government side tigo chongi. It's a question of political association kendo bedo strategically kuonde miyale kaka resources bedo distributed mondo gombo mar oganda bendo winji e mesa. Aya mane paro mantiere kar kanyo kendo kora dani Jared Maki kanyo ka waduogo nitie penjo kachal koda ka duoko